Kaunti mano ma Nairobi. Maling'ling' minyalo nyiso nyikwa Ramogi Jwang' dibed mane? Awinji maler ahinya mana kaka iwacho no odiochieng' ma kawuono en tielo mar ariyo ma ng'anyo dhi bro chakre e boma Nairobi ka a kendo en ng'anyo madhi chakre sa auchiel. Mano kaluwore kod jogo manyo obage kata mochike odiochieng' ma kawuono. Gima wang'eyo ni gie sani odiochieng' ma kawuono kapimo kod kaka ne ochal tich ariyo ayudo ka nitie pogruok maduong' mokalo kech gie sani kuonde moseotho e chuny boma Nairobi kaka wayudo ka obila okwor mang'eny mokalo kech king'iyo gie sani to kaka ma wanie apaya ma City Hallway ma ochimo makalo KICC kochimo Parliament to ka ineno ka obila ochung' ka kendo ogeng'o ma onge ng'ama nyalo kalo ka a kadhi kucha chande ma kikalo nyaka penji mak mana kidhi KICC akinya yieni mondo ikal to onge ng'ama oyieni kalo kaka a nyisore ni orid arita kae ma onge kalo kidhi yo Parliament kendo okang' ma kama bende yudre e yo madhi madonjo e Parliament e bathe kocha chande mano ni onge jong'anyo mabro kalo machop machiegni kod Parliament kaluwore kod ng'anyo margi mabende otisi kaka Occupy Parliament ma gidhiro kodo ka gipingo mokalo weche mag osuru ma giwacho ni chal kama biro hinyo jopiny. Gima wang'eyo en ni odiochieng' ma kawuono ne wayudo thuolo mar twak kod moko kuom obila ma ongirre gi chenro ma kawuono madito e boma ma Nairobi ka a. To giwacho ni ng'anyo ni kata bed ni jogi chane lakini pok giyudo oboke, ne ok giyudo oboke moyie ni gima kama nyalo timre. Koro nyiso ni odiochieng' ma kawuono kaka jofwambo waparo ni pod ka ochopo sa auchiel ka ng'anyo ni ok opuodhe kod obila to chal kama pod ng'wech biro bedo e boma Nairobi ka a mana kano timore chieng' tich ariyo mane wan ka a. Gie sani aneno ka yore mag traffic kata geche mani chuny boma Nairobi ka a giwuotho e yo makare kendo aneno ka jopiny dhi nyime kod tije maggi kaka pile mak mana ni to weg duke mang'eny giyawo duke mag to gin akicha nikech ging'eyo ni sama ng'anyo chakre to koro biro bedo mapek mokalo kendo ging'icho ni kochakre to giloro duke maggi. Ok adwa wacho mang'eny aneno ka jopiny nitie ka mang'eny mabende anya kawo pachgi matin mondo go ane mbaka matin. Machiegni mondo ine ka inya wuoyo kod jopiny to Namio in ka a to iwacho nang'o kaka ja Nairobi nyingi ng'awa to nami biro e chuny boma Nairobi ang'o matimre kawuono odiochieng' ma kawuono jatelo amako. Okay. An iluonga ni Thaddeus Oluoch Jauga ama Jakababa. An Secretary General mar National Democracy Expansion Party. En gima ber ka budget en gima nyalo konyo jopiny kendo nyalo miyo msigo jopiny msigo mayot. Ka walose wach finance bill ni, finance bill ma obiro ni en konyalo loso konyo jopiny e yo moro maber nikech gimokele e yo maraka gin ne giseloso finance bill to gikele ka onego bed nodhi e parliament nonego bed nodhi kaka en no to ka norach tigole te nikech kok ogole te to gik molos gi haraka ok dhi maber. For example, ka giwacho ni about e-citizen ama nini. Ng'anyo ma kawuono obila wacho ni ok gipuoyo ahinya ng'anyo ma kawuono to tich ariyo ne otimre kawuono bende onya timre. Inya wacho ang'o kaluwore kod wach mar ng'anyo ma kawuono kaka japiny? Jopiny oendelea gi ng'anyo nikech wabunge gi ok wa trust gi te 100%. Gin joma nyalo kalo gichamo gimoro e yo moro mok owinjore ma gikal gini to jopiny ema dhi hinyore. Gin joma onge oruma ng'eny gi. Okay, erokamano. Mano pach achiel kuom jodak ma Nairobi kendo e batha koni aneno ka wan kod rawera moro ma akia ni to obiro timo ang'o ka pimo ni to pache en ang'o odiochieng' ma kawuono kaluwore kod kaka arita orid mokalo e boma Nairobi ka a. Gi nyingena an Eliud Opany kendo jagono ma jagore ne ratiro mek jogo matiso. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' maber kendo mar bedo mangima ka jogo matiso rowerni nyalo wuok oko. Jogo wacho ni samoro moko kuomwa nitiere ma wan ema wapango ng'anyo ni to ok en kamano. Jopiny ochopo kuma koro nool kendo giwuok oko mondo gigore ne adieri. Koro en odiochieng' maber kendo wasiro kendo wapako. Wakwayo jogo marito arita mathurwa ka. Gibed jogo mang'won, jok manoko gin joma tiso, ok ochulgi, ok opang-gi, ok oorgi. Giwuok kaluwore gi lit ma koro biure e chunygi mondo gigore ne ratiro mar thurwa ka. Erokamano Nyakoromogi, mago gin moko kuom jopiny ma bende gie sani wuotho e chuny boma mar Nairobi ka. Gima ang'eyo ni gie sani pod kwe nitie, pok tungni moro kata ywaruok moro obedo e kind jopiny kod obila ma gie sani osekwor kaka ing'iyo archive malo kacha chande to Moi Avenue nitie obila kacha gi jopiny. Kidhi Jeevanjee Gardens kacha cha nitie obila ma bende okwor ma bende orwako lep jopiny ma kinyal fwenyo ni gin obila gin kanyo. King'iyo ka e tokwa ka iyudo ka nitie obila aneno ka akia naluongi jaduong' to akia nawacho nang'o. Aneno kochopo kuma chien pimon to in ng'awa to ang'o mokeli e chuny boma ka odiochieng' ma kawuono? Oh, aparo ni an to ang'eyi to in to ok ing'eya maber. An iluonga ni Omondo Ndego Jakomo Higla. Kisebedo ka uwinja nyakalondo mopogore opogore nyaka Ramogi. Wan e jogo manochako Ramogi 203. Nami ibiro ka kawuono? Kawuono ta awuotho town an gi suguli maga matin e boma ka. To wan gi su, an gi suguli maga matin e boma ka. Koro ema adhi loso. To ema kachopo kata apo kanenou to un jogo mang'eyo. Rowere ng'anyo odiochieng' ma kawuono ka gipingo paro mar omenda ma hikgi 24. Kaka ng'ama duong' inyalo wacho ang'o kaluwore kod ng'anyo ma kawuono Nairobi ka ibago odiochieng' mar ariyo? O kaluwore kod ng'anyo, chik mar Kenya omiyo japiny thuolo mar mondo kwedo gimoro e yor ng'anyo, kwedo gimoro e yor doho, kwedo gimoro e yo mopogore opogore. Koro ka ging'anyo to en ratiro margi, to gimonego gitim onego ging'any e yo mamuol, ok onego giketh gir ng'ato, to onego gichiw mana pachgi mondo piny owacho owinji. Erokamano Nyakwaramogi, pod wan e apaya ma City Hall ka ma bende otenre kod log tich mar gavana ma Nairobi mano Migosi Sakaja, kendo pod wabiro luwo wechegi nikech gima ang'eyo ni rowere waneno gi ka be giyuoro, ok wang'eyo ni gin achiel kuom jogo madwa ng'anyo, to gima wang'eyo ni en ng'anyo ma obila ma Nairobi ok opuodho kendo ok giyie, kendo giwacho ni ok gibi yie mondo rowere ochokre mar timo ng'anyo, nikech ng'anyo ni ne geto chopo e od bura mamalo kuma gie sani od bura igeno ni biro dhi nyime kod twak e moko kuom funde mag pend chik ma bende gie sani osekelo fwere mokalo. Koro gie sani pod wan ka Nyakwaramogi, kendo mana kana koni ni obila ni ng'eny ka kendo giramo ni onge gimoro amora kata tulo moro mabiro wuok ka, ibiro ni jopiny kaachiel kod joma timo ohala otimo ohala e yo makare, mak mana ni luoro to nitie kuom jo ohala mang'eny gi sani oyapo to gibedo akicha ma ponono ni tear gas kata ang iro mar rungo wang' omuoch to gibiro loro duke magi. Weche mag nyamburko giringo makare kech obila no osingo ni kik gibed kod luoro. Kaka kamano Nyakwaramogi, yiena aduoki e studio mak mana ka in kod penjo. Studio. Erokamano ahinya Eric Owenga, wawinji makare kendo ilero makare nikech motelo ne mano iwacho ni onego bed ni rombe mopogore opogore chako kanyo kar saa auchiel mano mar